Ago kamano ni Nyasaye kendo okinyi machielo mar Jumapili ma Nyasaye chako timo mondo achaka yudre e TV mar Lolwe ka katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Kamano ni Nyasaye moloso thuolo ni kendo mane momiyo arwaki chenro ni kachako mondo wachak kodi kamoro achiel kendo wagik kodi e giko ka walamo kodi Nyasaye. En okinyi mar Jumapili kendo Nyasaye osekela kendo adwa ni bedie odi kanyo ikaw thuolo ma Nyasaye oketago ka mondo ibedie piny ikaw mumbi mondo wasom kodi bang'e wapuonjre kuom wach mawinjo ka Nyasaye miyago okinyi ma kawuono. Bang'e tang' walam Nyasaye kuom dwaro kaka Nyasaye dwaro. Ang'eyo ni in ibe kama intie isegwedhori mang'eny nyaka piny ru nyaka sani kuom weche gi programs mabeyo mag wach Nyasaye moseluwo e Lolwe TV kaka ichopo ne achiel kachiel dier odi kanyo. Kendo ang'e ni ichunye ma iye nitie gik mabeyo kendo madongo ma Nyasaye osetimoni. Omiyo an be ka Nyasaye okela tawacho ni bed piny kendo mondo wachak wawinjre wach madwana wuoyi gokinyi ma kawuono. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Okinyi ma kawuono Nyasaye ochako miya thuolo kendo adwaro mondo asome ndiko mondo wapuonjre kodi wach madwana puonj kawuono. In iwuon kaka janeno ang'e in kod dwaro mamari midwaro mondo Nyasaye otimni. Omiyo bed tiyari nikech bang' dakika manok mbele ka ang'won alam Nyasaye kuom wach manade mi in iwuon ibe pedho ni Nyasaye yokinyi ni mondo Nyasaye otimni. Kawuono adwa nasome muma mar Jo-Rumi 7 matindo 15 nyaka 17. Koro adwa ni in bende ikaw muma wasom kodi e muma mawacho Jo-Rumi 7 matindo 15. Kanye manie go wach madwana puonjo okinyi ma kawuono kendo kanye kama ang'won alam kodi Nyasaye nikech ang'eyo ni Nyasaye osekela kod sababu. Muma wacho kama: gima timo ok ang'eyo nikech ok atim gima adwaro timo. Gima timo ok ang'eyo nikech ok atim gima adwaro timo, to gima asin godo ema timo. Katimo gima ok adwar timo, ayie ni chik ber, to chutho ok an ema timogo koro, to richo modak iya. Agon Ruoth erokamano kuom wach masome Jo-Rumi 7 matindo 15 nyaka 17. Wach madwana wuoyi gokinyi sani en gima timre ne ng'ato kuom achuna ma en owuon ok en dwaro mare kata hero mare to gino time. Mano wach masando nyalo sando chuny ng'ato kendo osemi ji mang'eny olalo geno ma gin go e ngimagi. Kendo en gima nyalo miyo seche moko kata kibet kendi tiwinjo ka chunyi gik ni okuta mine ka gima koro inifel kendo irumo. Ma en Paulo mawuoyo kuom wach mane timre e ngimane kowacho ni gima ber modwaro notimo ok onyal timo, kendo gima ber mopango odwaro noloso ok onyal loso, to gima ok odwar mondo timrene ema timrene. To Paulo dhi mbele kawacho ni ka gima kamano timrena to ayie ni chik ber. Chik ma Paulo wuoye ka en chik mar rito weche Nyasaye kata chik mag ne Nyasaye ochiwo kokalo kuom Musa. To kata kamano konono chunye to nono gik matimrenego ok en owuon ema otimgi, to nitie chuny moro modak kode momiyo gik maricho timorene. Koro Paulo wacho ni chutho ok an ema timgi, to gimodak e iya kendo gimodak e chuny ng'an. Okinyi ma kawuono waler wach ma Satan nyalo chunogo ng'ato e ngimane, kendo jomoko nyalo paro ni en gima timreni kuom heroni. Kata kamano en gima chuni ma in iwuon ibe olitni kotimi. Kendo ang'eyo maber ni kitwa jarateng' sama ng'ato nigi chandruok e mor jomoko. Kendo gima rach katimre ne ng'ato tiwinjo ka ji mang'eny mor kendo ji wuoye ji goye mbaka. Mano e kitwa kaka jorateng'. Kata kamano nitie moko malit ma ng'ama gino timo emong'e chunye. Kendo kata ka ng'ama chielo goye mbaka kendo nyiero to okia kia gima ng'ano winjo kendo gima ng'ano kale. Mano emomiyo Solomon kada udi wache mo mar ngeche
ni chuny ng'ato emong'eyo wach malitne. To nitie gima nyalo chamo ng'ato personally modong' kodi ma inie motimi. Kendo gino sama timi in ming'e lit kod pek mikale. Okinyi ma kawuono kibedo piny mama kata wadwa jaduong' kata dayo. Nitie wach manyalo timi ma seche moko tami pimo kata churi ama chiegi. En gima dong' kodi machami kendo ohinyi adier. Muma wacho ni gima ber madwaro notim ok anyal timo to gima rach mok adwar ema timo. Wan gi ji makata ngimane ma iye ok odwar mondo odagi dak mar lweny kod koko kata ka en dhako. Otemo matek mondo otim gik mabeyo e ode, olos ode, orit chuore gi nyithinde. Kata kamano opo ka jachien chune gi lwenj ot. Ma en lweny ma onge kwe to onge winjruok e kinde gi chuore mokende kata chiege mokendo. Wach momiyo sama koro yale gokinyi sani nitie udi ma ji nodhi nindo gotieno to ji ne ok onindo ka ji lwenyo nyaka piny oru. Ywaruok nitie ma ng'ato kuo kod wadgi. En Satan moketo lweny e kind ji ariyo modak ma ng'ato ka ng'ato dak maisha ne. Kendo wan gi udi ma kidonje tiyudo ka dhako nigi bedroom mare moninde, dichuo be nigi bedroom machielo. Jachien opogo odno diere. To en gima odhi momako nyaka nyithindo monyuol e ot. Jogi wegi to chunygi dwaro mondo gidag kod kwe. Kata kama Satan ochunogi kod lwenj pogruok mar ywaruok mar dhawo. Wach momiyo kata sama wuoyini wan gi mon gi chuo man kod cases e court ma giyale buche midwa ni mondo gitim divorce e kind ji ariyo manokendore koherore. Mabe noriwo arus ma seche moko be ji nomiele mochamie kek. Chieng'no be nowachi weche mabeyo kane paro no keny olos ji dhi dak. To jachien mok dwar ber noluwo gi tok arus. Ma joma nyoriwo arus manyorwako net marachar ema sani opogre mochung' e kot gi yalo. Mok en gima hech jogi kata kamano mae gima Satan ochunogi go. Kendo gima ber mane gipango mondo gilos ok olosore. Kendo gima ber mane gipango mondo gitim ok otimore. To marach mok ne gi plan ema sani timogi. Mano gimokalo rieko mari kata pesa chia ma in go. To nitie jal manyalo ketho gima Satan ochunogo ng'ato. Iluonge ni Yesu wuod Nyasaye. Kata Satan ochuni mama gulwenj ot ma dichuo manokendi sama ne ochako ka un nono. Wan gi joma nochako dak ka gin zero. Ka gi onge kata chiemo ma gicham kata kitanda ma ginindie. Moko ne nindo mni par kata jwala, moko nindo mni katon. To nyegi dak ka chunygi nigi lengo mar mondo kiny ngimagi obed maber. Ta chien sama koro Nyasaye okelo gik mabeyo, to jachien ma japug ji odonjo. Masani churi ok winji mama ma kata kiwuoyo kode ok ochik ni iti. Kendo gimi wacho ne chala yany, kikete piny kata mondo wach kode wach moro monego time odu. To loko ni kite mwinjo kod yaw kod lweny. Weche ni ok odwar winjo. Jachien omiyo chunyi okali. Kendo neni ka dhako mok rikane ama ok in dhako mok fit kode. Kendo neno ka gima ok in klase. Okikine dichuono ne jachien ma jachun ji kod gima dhano kodwar. Moketi mondo idag e ngima ma intie sani. Mano gima kata iwuoth kanyo ok inyal yudo yath matieke. To wan gi jal miluongo ni Yesu wuod Nyasaye. Mokete e studio mondo awuok kuom wachne gokinyi sani. En ime muma wuoyo kuome ni luonge ni Ruoth mar kwe. Onyalo muko loch mar jachien moketo lweny e kinde gi dichuo. Momiyo sani paro deri mondo itho. Wan gi dhako maketo kinyi sama yale ni obet piny owinja. To chunye noseng'ado kauli nonego chuore kod sum nikech gima dichuo no timo ni oromo chunye. Ose amon mondo nege mondo dong' ka dhako ma onge dichuo. Seche moko no kendo dhako moro. To dhako no emokelo weche maricho kendo emokelo achaya. Ma dhako no wacho ni kendo yanyi. Koro chunyi ma iye wuoyo ni mondo ineg dichuo mondo dong' marom. Kendo mano gima chunyi osewuoye. Gimiwinjo kipango no mano paro moko nego bed kuom ng'ama dhano. Mano chuny jachien moko nego iyie ne ngimani. Nitie Nyasaye minyalo lamo manyalo loko ngima dichuo no bed ng'ama kare. Kich Satan to ndiko wuoyo kuome ni en obiro mondo kwal uneg alafu kethi. Mane tichne. Koro sama no donje odi lengo nenyo en mondo kelo tho. Makuru winjo ko yalo ni chunyi mondo mi timno. We muma wache mo mar Jakobo 4 matindo tinda berion emomiyo winjuru Nyasaye to tam Satan no weyi. Ukinyi sani nyalo tame kuom weche moyalo ni chunyi. Mikwere ni Satan we ngimana e nying Yesu okad bi timo dwaro ni nikech Nyasaye nitie manyalo gole gima rach michunago mitimo na ngimana. In minyalo dagi
jachien kod tich ni gokinyi sani. Kich wan gi chuo makata sama yale ni gima timiyo miyo oneno no mondo dere. Kendo sewinjo ko ol go piny makata ko wuotho to wuoyo kende. Wach no miyo kata ka ji odhi mondo nindo goto nindo ok nyal tere nikech nitie gimodongo kode. Gimotime orome. To gokinyi sani nitie Nyasaye makami gikien onyalo mako lweti. Iwinjo? Nitie Nyasaye manyalo kechi, nitie Nyasaye manyalo bedo jakori. Wan gi ji magowi kende, gowi omaye kwe. Gowi omiyo wiye dwa muoch, gowi dwa time janeko. Seche moko nitie lon mane kao kitimo go gimoro kipango ni gimitimo no chieng' no konyi. To lono no nyumore moko konyi, gik mane ipango kode be ok otimo. Koro dong kibandhi wiyi ok ti manindo kiteri chiemo otami. Gino dhi kodi osiepna, maseche moko wiyi neno ni gik mang'eny. Tiwinjo, onge kama ng'ato osegikie matamo Nyasaye lochone. Gima tamo Nyasaye onge. Gimonegi tim no negi par Nyasach Israel. Nyasaye majabire chien ruoth majaduok geno ne ng'at ma onge geno. Ene monegi olu chunyi nyime gokinyi makawuono mondo lam ko ai chunyi ma iyo biro timo ni hono. Ojakel yo kama yo onge kata piny nanu kore giki okuta. Kamineno kayo gikieno kanyo Nyasaye nie gi yo. Kendo kamino ka koro kinyal kalo Nyasaye ni kako nyalo kalo kodi. Donge enie Nyasaye ma jo Israel samu ki Misri gi chomo Kanan. Tie ka Farao butu kitogi gi gache mag lweny gi farase. Gi jo lweny mager ma onge kod Roma lao jo Israel. Tie ka gichope dho nam kama gi onge yo kaka gi kalie. Kendo jok malao gi wasiki wacho ni kawuono twa dino nigi Nyasachgi mane gisungo no koro adwa nenewa. Chieng'no Nyasaye no lokre hono mayo bete nam kama yo onge. Jo Israel no ng'ado nam. Wasigu ma jothiano ma jolau ji matek nodong' e nam ka githo kuno to jo Israel okalo ma onge modong' e nam. Iwinjo, nitie Nyasaye ma kiparo kuome to kata weche tek kodi. Miwinjo ka ngimani oneno liel. Nyasaye nyalo kalo kodi wachno. Kendo enitie gokinyi sani. We luor kuom gik mineno ka timoreni. There is no permanent condition in life. Mago gik makalo. Duogo mne kuom Nyasaye. Mumowacho ni kadwaro timo gimara maber to gimarach ema timorena. Wan gi dhako makato kaw loan nodwa timo go biashara. Mochak biashara kaka mon wetene to biasache ne magore piny. Ma pesa moholo nyumre machak bandhe gowi moko konye. Gimaber biro timo konyalo timo, gimarach ema timorene ga pile. Ok ojalisha ni setemo marom nade. Nyasaye mokela sani mondo wuok kodi ni kod mipango maber kod gima ni kawuono. Emomiyo kethie miparo manyo chunyi oseketo nigo. Kendo kethie paro ma chunyi noseng'ado ni. Tichaki dugi kuom Nyasaye mwabiro lamo kodi gokinyi makawuono. Tiyaw chunyi ni Nyasaye no kibende neno gik maricho matimreni. Nyis ruoth noromo chunya kawuono an bende kecha. Ibo neno Nyasach Israel, Nyasach Musa Kamraam. Nyasaye matimo gik motamo dhano wacho. Ruoth motimo Lwanda molokre soko kamituombe. Iwinjo, Nyasaye makelo geno kama geno ongek. Nyasaye no nyalo timo ni maber. Kati ni dhako mochae dala mokendie. Nitie jachien modino ni kato nego ni nyithindo. Kimako ito nyithindo thoi matiro chaki kaburi kami ke nyithindo. To Nyasaye nitie manyalo chungo wich kuot makel geno kama geno onge. Onyalo umo lake manyiri kato kinyi makawuono. Mochako goli ni wich kuot ga chaya. Momiyo chai gi jomoko nego chai. Nitie Nyasaye. Muma wacho ni gima bere madwaro timo katim. To gima sin go ema timo. Katimo gima ok adwar timo. Nyiso ok en an ema tim gino. To ni richo modak e iya. To nitie mudho. Ujo chiende ma jodak kod ji. To sando ji katimo ni gik magalagala. Gini chunje moko mag mudho mok piny. Mok nono mondo dhano bed kod kwe. Spirit mokelo chuny ma der woke piny sani. Momiyo ji dere kata joma riek moko nego dere yudo no dere. Keje chien omako piny dhigo. To wan gi Nyasaye man gi teko moloye. Makinyalo paro kuome sani. Kati nindo kiywak nyaka piny ru kuom lit mikale. Miwinjo ka ngima ni ocheji ma wiyi opong' chunyi pek. O ukinyi ni ayalo ni wach Nyasaye man gi teko molo gima mi stress no. Nyasaye ni gi loch. Muma wacho ni gima ber madwaro timo katim. To gima sin go ema timo. Ibendi ng'eyo adier nyako kata kibet piny gokinyi sani. Sami pango ni bendi dwaro mondo yudu kata odi. To adier modong' duk iyudo dichuo monego dag go mochak loso weche mag dak. To gimarach sieko to ketho mipango mane ungo
mowach norum kamano. Omiyo in iga ka iga i plan ni dhi tedo teti ok chop kare. Mano gima Satan odagie. Wan gi nyiri mjechino kete no ng'ama dwaro kende ok onyalo nwang'o. To kata koyudo jachini kelni jamon ang'wen, jamon adek to nyathi ma nyako wa pod tin. En haperach yor kende. Iwinjo Nyasaye pod nitie. Mung'e dichuo makare monochuni monego kendi. Kata Satan osebagi motami mi onge geno. Nitie Nyasaye manyalo locho ni gokinyi sama yaleni. Muma wacho niya, gima ber madwaro timo ok timre na. Ibendi ng'eni pile pile happy rach. Gikite itimo kod aisuru ka gik mipango ok timre ni kaka idwaro. Wan kata gi josiasa ma kata sani giduoge pap gi campaign. To ng'i maber kata last time noyombo to noko chamo. Kich haperach. Gine maber monwang'o imaye. Makato yombo ma piny oneno to gine bro lok. Ma ng'ama chiele mak bedi komonego bedie. Manung'e monego dwar Nyasaye sani. Kiseche mokidhiga i campaign grieko ni giteko ni kokiparo Nyasaye mamiyo ng'ato bedo jatelo. Be ung'eyo no ndiki ni Nyasaye maketo ruoth bedo ruoth. Kendo ndiki ni chuny ruoth ni e lwet Nyasaye. To ji mang'eny dhi dwaro loch mar piny kok giduogo kuom Nyasaye mondo Nyasaye motimnegi. Omiyo gidhi giteko gi mwandu gi rieko gi sombo gi te to gikwamogo. Ng'ata madwaro mondo kaw loch mar piny kata kaw telo nyaka kuongo duog ir Nyasaye ma Nyasaye ema wire kendo miye ng'wono mondo oyud loch modwaro. To moko dhi ka juoke mondo giyud teko mag mudho ma gikaw go loch. Mano ok no faulu ngang'. Muma wacho ni gima ber madwaro timo katim. Ibendi ng'eyo wan gi jomoko makata mana tich campaign makora weni osemigi bedo jodhier. Kech mwandu magen go gitiyo gi campaign magitigo pesa mang'eny to gikone ni gore piny. Kokiaga ni Nyasaye monego lamne mondo timne ber ok oduog ga ire. Okinyi ma kawuono awuoyo kuom gima Satan ochuno go ng'ato. Jachien nyalo wilo happy. Makati ng'ama tiyo kambi kata tiyo mni ofis moro. Inyalo bedo manager maber sana matiyo ofis maduong'. To gimiyudo makonyi kanyo onge. Kendo rieko min gi ofis no kata min gi kambi na mariembo kambi. Jomin ti boi to dongo kendo dhi maber moko nugo mwandu. Makata kineno to kichalo jomi hingi yuto. Bendo ok chal jomi telo negi. Yae kata kibuoyo kodgi tiwinjo kibelur wuoyo kodgi gin dhi mbele moyombi. In ki plan gimonegi tim to gore piny. Onge gimipango mafaulu. Mano gimochunigo Satan omaki. Omiyo telo ni jomoyombi. To Nyasaye moketa sani nyalo chako timo ni maber. Mipoko timo ni hono moyao ni. Gik matimore ni ji sechegi miyo jomoko chunygi neno ka gima Nyasaye onge. Nyasaye nitie. Maka ng'ato duogo ire gi chunya ma iye to nyalo timo ni maber. Muma wacho ni gima ber maro timo kanyal timo. To gima sin go ema timo. Ing'enu wan gi ng'ato makata ka en gosiepe ne to ji nene ng'ama lich ahinya. Kendo jok mung'e uluore kabisa. Lakini koro kiluwe nyake kamo ae. Tineno koko chal kod kakiparo. Wach muji mang'eny ung'iyo mna gi ji oko to kinyal kelo ji machiegni kama odakie. Wan gi joma kata sama yaleni. Gi joma lich ahinya kuonde ma gintie. Lakini ka wach moro nwang'e koro ji dhi kata dala gi kama nonyuole. To nyalo hepo siepete gi joma ong'eye. Kichwich kut duong' chien. Gik monego time dalano jachien odagno ok timre. Ji adi modak udi malich kabisa go mwandu mi piny wuoro. To kata ot mar 10 by 10 migere dala otame. Otame gero. Wach momi odhi dala to ninde gari. Kech onge ot. Mwandu to ntie en gari mar $6,000,000 to ot mar $20,000 to tame gero. Mano jachien mochung' kode kopango nodhi gedo. To wach moro sieko ne ma wach gedo no kal kamano. Mano gimochuni go osiepna. Momiyo chieng' moro koro itho. Koro akosiepni uting'o idhi dala u kata idhi dala ni dhi iki. Koro akidwa dhi yudo kikunyo ot ikunyi. Jachien odagi no kibede gi dala. Ukinyi winji nitie Nyasaye manyalo timo ni hono. Kendo nitie Nyasaye manyalo loyo gimochunge nyimi. Kata obed chuny molal kodi oko. Momiyo nyithindo ne nyuola matiyo bedo joma dongo kapango. Nyithindo kia kata dala gi makipenyo nyithindo gweng'un kanye. Nyathi kia. Inong'eyo mna kama gidakie ni mane pinygi. Iwinjo jachien odagi no kidhi dala u. Kata no chido chunyi gidhi dala. Mani wacho ni no kibidhi dala ni duki ka in maiti. Wan gi joma nokung'ore gi jonyuolgi. Kuom gima notimore to nowacho nok nodoge dala. Mano bal wete mano wuok modhi. Higni tindo kalo dabal. Kama intie ne migoye dala.
iwinjo Nyasaye nyaduoki dala michaki dog miged onge gima tame. Muma wacho ni gima ber madwaro timo katim to gima ok adwar ema timore na. En ang'o mineno katimore ni mok ihere ngimani? Adwa ni ichoke ngimani kendo ichoke chunyi, kech abiro lamo kodi dakika mogik kuom wach matek ma Satan chunigo. Wan gi chuo jachien tami kend. Nyiri mang'eny e piny gi en onge moyie. Mora moyudo weye nok dware. Kata okende dhako mochak dago to bro amoko riembo. Kata apaka dhako timo gi kiodhi magimoriemo ne dhako bendo kia. Nyalo osiepna mi kwan mona par gi wiye ko in onge dhako madak kodi. Mano jachien mochuni gi chunya mosomba. Seche moko en gir dalau manomiyo mama ni no biro to tedonu wuonu. To kama muno senyuolo nyithindo ariyo to jo gir dalau no riembo minu. Ma minu no dhi kabisa moko chako duogo modongo kuchalo nyithi kiye. Kama muno dhi kaka no dhi motedo piny moro. Kata sani kapon podonge ma to temo wuyo kod duok to dagi gir dala otame. In be gino lui makanyi chako ni kend to dhako wi moko chwanyoru. Omise temo yo mari dago dhako tami nitie Nyasaye munegi dugu kuome gokinyi makawuono. Manyalo kechi osiepna marie bade malochni mibed dhano. Wan gi dala making'iyo to ji te jachien okete kong'o. Dhano mere nyaka dayo muti. Kata endayo ma jamwandu oringo go mutoka to jakong'o. Nyithinde te jokong'o en kong'o momako gunda madhigo. Adiere ni dala ma wiji onge gima ji paro. Jachien odagi. Agonu Nyasach polo kod piny erokamano. Eka wan gi miere jachien ochuno kod odhier. Makati somo iyudo certificate to dhier madalno chunge nyimi no kinya yudo tich. Ibiro go lama certificate ye chilweti mok yudo tich midog dala ng'ama ok no somo. Wan ga dala ma en gim kinjo ni ng'ato yudo tich kwath e gweng' moro. Mane tich minjo nuod ng'ane wuok, oyudo tij kwath ondike dala moro kwayo kanyo. Mane kama jachien okete dalau. Kendo kiwinjo ni nyako ok odhi yudo tij med michule 5,000. Mane wacho ni nyathi ng'ane yudo tich Nairobi, tij med. Odagi no onge ng'ama yudo tich manyalo chungo dala. En gima otimo dala makata ka wach moro yudo ji midwaro siling 10,000 to nyaka usiem na lo. Onge kama 10,000 nyalo aye nyaka usilop dala. Ye 10,000 nwang'. Jachien odagi to wan gi Nyasaye manyalo loyo lweny matek momako dala mochung kod ji chungo. Okinyi makawuono en ang'o ma Satan ochunigo. Miwinjo kogoyigo kendo tanigo ikwe. Okinyi Nyasachwa biro timo ni ng'wono sama ng'wo lemo. Kato bago jodalau ma ji te chal to rom. King'iyo nyiri chal kod owetegi, king'iyo we chal kod nyiminegi, onge ng'ato. Wan gi dala ma kata ka chandruok oyudo ji to onge ng'ama diketo piny mapim go wach. Ji chala te, wigi obaro gina jomong'eng man kanyo. Jachien obago piny ma ji chalre. Nyasachwa nitie. Mama kata nyuolo wang'i ma king'iyo nyigi mane nyuolo gin nyiri ma jochia monego nyuom. To onge manie ode kata chiel. Gina mamoro kamoro pango ode timo timbene. Kendo gima gitimo kuodo wiyi. Wach momiyo chai nyaka gi nyiekni makata ka oro biro ka nyieki. To kidhi tiwinjo kibego niago ya ngero kiwinjo. Nikech nitie achaya manyalo mako ng'ato makata kiwuoyo kuomi to pandi. Iwacho kiwinjo. Ni be onyuolo nyiro be ocho bie dal ne bende wadhiye. En gimi wacho kiwinjo ok pandi. Kech ong'e maber ka jachien orondo odi. To iwinjo nitie gima nyalo miyo ng'ato chuny lit. Mondo duogo lam Nyasaye koywak ni Nyasaye majagol wich kuot gachaya. Nyasaye manyalo kecho ng'ato. Nyasaye manyalo mako lwet ng'amo cha. Ang'e no jadiera kendo ang'e no kolokre. Ang'e en gi teko kendo ang'e no gima tek manyalo tame. Gima Nyasaye dwaro sani en mondo iyie kuom Yesu ma wuode. Kineno ka chandruok weche matimi oromo chunyi, nitie Nyasaye mano oro Yesu Kristo mondo obi okech jok modak e piny chandruok. Muma wacho Roho mar Nyasaye ni kuoma ni mar osewira kodwa mondo ayal wach maber ni jomodhier. No ora mondo aful gony ni jomotwe. Iwinjo Yesu no biro mondo oful gony ni jok ma Satan otwe chandruok. Mawuotho ka omo chunygi. Jal makato tedo chiemo to appetite lal ne sama chandruok osike pache. Muwinji ke chiemo moloso tame chamo. Mon yindi ko chiemo ninde mesa. Kit gima timi omako chunyi. Omera kati bedo dhako monindo ka chamo pi wang'i kuma yanyi gi chiboyi kod anyiera. Yesu nyalo ywe pi wang'i okinyi mayaleni. Muma wacho ni gima timo ok ang'eyo nikech gima ber mar timo ok atim to gima sin go ema timo. To katimo gima ok adwar
chutho ta yiene chik ber, kata kamano ok anie matime. Ineno gima timre no ken ga in. Jomoko seluongo jokuoge to ken en jakuo, gimodak iye emokete mondo kwel, kech mano gir remo. Mokiluongo malache to ken ga malaya, gimodak iye madhire mondo chod. Mokiluongo jojuogi to ken jajuok, gimodak iye machune mondo id. To mano momiyo Yesu Kristo no obiro mondo ng'ama oyie kuome gol chunye loch matiye mondo bed ng'ama kare. Mano momiyo kinyni kamibetie kinena kata beno se dhi kodi matek machal nade, adwani chunyi mondo dug kendo, kech adwa lemo kodi gokinyi ma kawuono. Kata ka tich emisemanyo kawuono ni, adwani kaw certificates magi e lweti, kech adwana lamo kodi Nyasaye. Mama kata ka dichuo moringo weg nyithindi chandri ka dhako machiliel, to chori ngima yudo pesa to dago oko koduogo ot, kaw picha chori ne lweti sani. Wadwa lamo Nyasaye ma jawuok kod chunya dhano, mondo duok dichuono mondo chaki ne dak maber. Kata ber nyithindi molal mama, onge nyathi maduogo e dala, nyithindo ke kuomi, imiyo nyuolo mi paro, momiyo tho dwanegi kapod tin kech nyithindo minyuolo. Adwani nuang' yie wadwa lemo kodi. Wan gi dala ma ot okethore ma king'iyo nyithindo rurni te, moko donje njaga, moko donje kuo, moko donje umalaya. Nyasaye mokete studio ka nigi teko. Adwana lam kod janeno kamibetie kanyo. Yudi iyo kinyi ma kawuono, gimineno mok nyal no yien kawuono nyalore, kech Yesu wuod Nyasaye nyalo. Kata bed ni tuo, adwani ibed gi yie ichunyi ma iye, kata in e osuptal, kata in odi kanyo to muche tin, iwinjo ka tuo hinyo ngimani, adwani kaw lweti korachwich mondo iket kama rami. Walamie kodi Nyasaye gokinyi masani. Adwaro mondo alam kodi Nyasaye, omiyo yud yie kinyalo gochonge piny mondo walam kodi Nyasaye. Walamo. Wuoro maler e nying Yesu Kristo ami duong' okinyi sani. Ne dhako makoro ywak koting'o picha mar chuore nikech dichuo jachien ogole ode Nyasaye. Ne dhako ma ywak umo nyithinde Nyasach Israel, ma nyithindo ke kuome ma jachien oketho dalane. Ne jal matuo monindo piny ma jachien chamo dendeni, aoro tekoni golochni mar change ngimane sani. Ruoth dichuo kod dhako, nyako kod wuoyi mosego chonge piny, kuom wach manade mokwai ruoth riebade mondo mi timne. Obedo dhako malamo ode kata dichuo malamo ode, ruoth timne. Jal mosemako certificate mage mag skul manosomo, Nyasaye osemiyo goyo lam to konyaga yudo tich. Chunje mosedino yore mar yuto, ruoth kawuono atweyo kenda ketho lochgi. Gwedh dichuo ni, gwedh nyako ni, gwedh wuoyini. Nyasaye tich momanyo koro miye, mwakano obed janeno. Erokamano Nyasaye maduong' kuom timo hono ni joneno te mosego chonge piny. Duong' kod pak locho dogni manyaka chieng'. Ayie ni timo e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Bed gi yie e chunyi kama intie ni Nyasaye mwalamo osetiyoni, kendo kik ibagni chunyi, kik dog e paro gik misego e Nyasaye. Erokamano kilame, yie nosetimo. Gimitim ne dwar kanisa miyale wach Nyasaye mar warruok, miyale injili mar Yesu wuod Nyasaye. Ibro neno ka gik maneno ka tek go bro nyalore te nying Yesu Kristo. Atieko kafulo nyinga kendo, an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Dala wan Matere School kanyo. Sani adak e piny Nairobi, piny Olympic Kibera. Kende piny Kibera kanye kama nie kanisa kama titi Nyasaye. Inyalo dwaro bire kanisa kama antie, namba mag simu nie screen ka. Kibiro nyaka Olympics Primary School kati loro Olympic Stage, kigo namba maringi screen gi, abro dairi kakichope kanisa kama antie. Koro arwako ng'ato ka ng'ato madwa biro mondo bi, te kisechopo Olympic go sime namba mani screen kagi mondo direct kakichope kanisa. Kaine piny Dandora kanyo wan gi kanisa, Kayole wan gi kanisa, e piny Sega Ugenya wan gi kanisa, e piny Imbo Usenge wan gi kanisa, e piny Asembo Yude wan gi kanisa, nyaka e piny Kabondo wan gi kanisa kuonde mang'eny kanyal kwano gite. Ka in machiegni kuonde kigo simu wabo directi. Namba mar sim mara en 0721 280025, 0721 280025. Airtel number 0782495083. Namba go teni screen ka mundi go sime sama idwaro mundu wawuo. Seche moko Jumapili kama dich ng'eny, inyalo gocho rido kam adich mokwa wuoyo, yudu thuolo wok tich kata tich ariyo ikor week mundu wawuo ka in go wach mida mondo walami kodi Nyasaye.
Inyalo yudo puonj maga be YouTube account ki subscribe Bishop William Abol. YouTube account Bishop William Abol, ibo yudo puonj mag wach Nyasaye kanyo. Nyasaye mondo gwedhu duto te nyaka Jumapili manyien. Shalom.